Pend chik mar Kenya en very clear. Ka ng'ato nigi ywak kuom jogo mateno sirikal mar Migosi William Ruto noketho pend chik moro, to onego gi quote and quote ni minister makama, PS makama, odiochieng' makama nowacho gima kama ma violate pend chik makama. Otherwise nitiere jogo mogwel matiyo e sirikand Ruto ma naturally they were born politicians. Nitie jogo ma command presence ma kinene nene nene no kende to attract emotions ma are very political. Ng'ato kaka Mbadi Nyang' ni koro nochung' achung'a ni dwa moso ji Kondele kacha. Kaka reactions mag jogo madwaro interact kode nyalo appear very political. But gima important, gima we must not accept, ni joma tiyo ne sirikal gi joma tiyo gi sirikal gin e jombetre mag sirikal kuom jopiny. And there is nothing wrong sama ng'ama ochung' ne migawo kaka koro mar arita kwe kaka Murkomen obiro lemo Kisumu to owacho agenda mar government business ni wan gi mpangilio, wasewinjo ni insecurity rach e area makama, wan wapango kaka sirikal ni chakre higa ni kadhi nyaka higa ni wadhi keto kwe e yo machal kama. Mano tije. Mano tije. Kamano. And onge kama through interaction, government business, iwinja, ipass ne jopiny mana through interactions, either through public participations or any other form of engagement ma jogo mochung' ne migepe mopogore ne sirikal timo. I also agree gi gima daktari owacho ka ni it is a responsibility mar state officers mopogore at different levels, jogo mar privileged moyudo appointment, most of them, they are political, onego bed ni gitiyo gi nafas momigi no mar bedo good representatives of the government that they serve by, number one, being very appealing. Nyaka ibed ng'ama very humble. Iwacho ni ibedo gi prayers words, magi gin mana gik mag bolruok, gima chiwo ng'uono ma represent sirikal mitiyone. Koro gima nyalo wacho, there's nothing wrong. To ka nitie ja Kenya moro ma quote and quote oseyudo jatend migawo moro mogo siasa gofise, then mano an kaka ja Kenya mo o respect the rule of law, ng'at machalo kamano koketho pend chik onego kawne okang' mowinjore. Aya, erokamano ahinya. Koro moja mano mantie kar kacha wacho ni nitie gimiluongo ni political neutrality, kata bedo ni ok iyiengori e duond bura.